accordingly. Jonyuol kod jopuonjre madhi timo penj sekondar e skul ma Thimlich mayudore Nyatike e kaunti ma Migori ogolo ywak ewi lok ma iloko go jopuonjre higa ka higa kowuok e skundno. Kata obedo ni skundno nochako higni 5 mokadho, kinde ka kinde jopuonjre matimo penj mar KCSE iloko kendo dhi timo penj e skunde kata e skul machielo. Mae timore nikech skundno onge japuonj maduong' kod gigo madwarore e chwalo somo e skund sekondar. Jatelo mochung' ne weche mag somo e kaunti ma Migori, Jacob Onyego, olero ni pok giyudo japuonj maduong' manyalo telo ne skundno. Kata kamano, osingo ni onge japuonjre mora mora ma ok bitimo penj. Shule wa St. Felix Thimlich ili tupate kuendelea na masomo yetu ya wanafunzi. Tuna stima, alituletea hapa transformer, poles zimeanguka hapa area, poles zimeanguka kutokea Ndiwa hadi Thimlich. Katikati hapa mashemeji wako na stima na tena wanatuchekelea. Mimi ndio msimamishi wa kidato cha 3. Wananiuliza hawa watoto wetu wa kidato cha 3 wataenda kufanya mtihani wapi? Ndio saa hii ninamheshimu kabisa kuomba bwana mheshimiwa afanye kazi ama afanye juhudi atuletee mwalimu mkuu ili mtihani cha mwaka kesho wa Thimlich St. Felix wafanye hapa ikiwezekana. For KIPSEA and KCP we are presenting over 80,000 candidates, and for KCSE we have well over 23,000 candidates who will be sitting exams. So all the arrangements have been put in place, necessary deployments have been done, and we are set to go. Migago mochung' ne somo e kaunti ma Embu kotudore kod EID